kaunti no ma Migori wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama jopiny modak e gweng' mar Arieda Kalo mayudre kaunti ma Kisumu nyakora mga jwang' odak gi luoro kaluwore gi chal marach mar alworagi. Yangore ni senyruok mar geng aora Kibos to kod chenro mag kunyo kuoyo koro bedo omedo weyo ka bugni nitiere kanyo gini mabende koro keto ngimagi bedo kamarach kaka jafwambo marwa James Okoth leronwa. Lando uko ngima dhi mbele kendo kirango gi chien to jodak nigi alwora maber ka yore wuoth bende nenore kanitie. Kata kamano jodak e gweng' mar Arieda Kalo mayudore ei Lando uko to nigi ywak. Aora ni susore lugneno kubiro mane problem mwane no disadvantage ma wan koka. Sienyruok mar aora Kibos osekelo bugni mabwogo ngima jodak ka koro luoro nitie ni bugo nyalo biro darogi e miechgi. Kalo ka wan gi chandruok mang'eny moloyo to mar Aochwani. Aochwani en aora mosekao ndalo mang'eny konego nyaka nyithindo, onego nyaka ji, to wasewuoye mondo mikonywa kaka inyalo kata mana gere mondo mi oring maber. Kiko muk puothe wa rumo kadhi e aora kuno. Osabedo ka komuko lo kobiro diriti chuno nyaka idar. Koro kuonde ma wantiere gi iyudo ka koro kidak e tie aora lo ocham lo ma lo dong' matin. Kalure gi moko kuom jodak, kunyo mar kuoyo e aora Kibos osekelo midhiero mathoth kendo kidek jimbo sienyruok ma kamano. Migole tie aora ni omiyo susruok mar aora ni medore kabisa. To mano bosa chandowa area moko. Yuni kuonde moko jok moko golo kuoyo e tie aora. Koro mano sabedo ka chamo be chaka aora medo erosion ni medore kabisa. Gini ne obare ni gimoro matin. To sani ne genge ma kono ni kocha chane ni mita karibu adi. Osusore asusa kamano kodhi adhi kamano. To nyithiwa bende ka golo kuoyo to golo kuoyo magonya kandaki. Kora ndaki ni kaka isagoyo ka gibiro kate odi. Chuno sama aora mukore cha. Lobcha mukore to chomo odi. Aora ni osegole kuoyo manyaka ne chak gole kuoyo to sienyore to wadak e dha aora. Koro wan gi luoro mang'eny nikech wakiano nyalo sienyore ma ogige tie ot kuma wadake. Ere kaka inyalo geng' midhiero ma kama? Shida ma aora ni kelo yawa kik dage tie pi. Gidar e tie pi gino gidhi e lope mantie to ka gionge lo to sirkal mondo konygi. Ang'o mondo ananeno ni lecture mari chiefs and the assistants. They don't put this thing o giketo gini mapek. O giketo chik motegno ni rawere kiko nego kuoyo e genga aora. Sienyruok mar aora madho Kibos en mana achiel kuom midhiero ma jogweng' mar Arieda Kalo kadhe. Arufu marach mikelo gi taka kaachiel gi luoro mar gamo tuoche motenore gi taka gin moko kuom midhiero motamo jodak mag Arieda Kalo ratichgi mar dak e kor lwasi makare. Sani dhi mana saa 7 pok amadho chai nikech ang'o? Taka duma kiwuka kata ni golo chai oko ni dwa metho maembe ni mos. Ok madhre. Mar ariyo, taka okie an gi sikul gi taka wan gi moro achiel. Wakiewo magi mopogo en mana ndara. Taka ni dhi nyithi sikul. Sana nyithi jo nasari wuok e skul to dhi tuge taka. Mago to weche mage. Taka nigi chupni maricho manyalo ng'ado nyithindo. Mar ariyo, taka lilo gweng'. To kanisa be wan go ka. Walemo to arufu duma kata ok watiek lemo nikech ang'o? Nikech taka. To bende nyithindo gi thoth gi tindo bi skul mang'eny ahinya nikech moko yudo ko bedo affected gi chicken pox. Koro kwang'e ni kata gige makelo gi kwang'e. Tarufu ka wan e kanisa ka jowadwa kata ka koth ochwe ok digomb bet. En arufu mapok odwaro yudi nikech wadak machiegni gi kae, wadak machiegni. To gini hinyowa, moloyo to ohinyowa kabisa kuom tik mare mukelono. Nikech gik moting'o gik mowakia to nyithindo yorre kuro kata gitien gi nono. Moko mo hospital mokel kata gimoro nyalo chwo nyathi nyalo kelo ne chandruok kabisa. Omiyo wato taka ni jowadwa kaka jo kanisa to hinyowa. To gino lugugi e gweng' ni makiani gugi moko Alego, takiani moko Ugenya, to gini en ka dundo. To kanyo ni matindo ji nwang'e chiemo. Kisekawo nangi luoko tidogi uso gi jomoko. Kisekawo sugria luoko tidogi uso gi jomoko. Kanyo matindo gi nwang'o kar chiemo.
kendo gino bende gima lich to wanto olowa gi tik. Kwayogi en Sirikal okonywa wach taka ni oolowa garufu. Okelo nyaka tuo, nyaka iyewa kayowa, nyithindo dendgi utimo gwonyo. Kasto koka en e tie yo. An aywak ni sirikal okonywa wach taka ni kadipo ni gine mane giyie mondo gikelnwa taka i gweng'. Nyithindo hinyore nyaka nyithi sikul. Koro mane kwayowa kaka kanisa mar ELCK mar Arida Kalo. Ng'i kaka itimo wach taka no. Kaber to nego beni koro chunge kikele to mano sekelgo be kaber to nego om. Alwora makare kama oting'o muya miyweyo, yot e yore mag wuoth kod ngima makare gin moko kuom mise mag dongruok ma jodak mag alwora motenore gi aora Kibos kwayo sirikal mar tend kaunti ma Kisumu kaachiel gi mano mamalo kaka achiel kuom yore mag neno ni giyudo ratichgi e weche motenore gi alwora. James Okoth, Ramogi TV. Koya e kaunti no ma Kisumu koro twang'ado nyaka e kaunti ma Kisii nyakwarom gajuang kama gavana ma kaunti ma Kisii Simbarati omedo goyo pek sen jotij piny owacho ma kaunti no kane odonje sekta mochung'ne solo suru. Wachore ni omenda mag jopiny maloyo milion